machiegni kamoro mora ma intiere okinyi masani niendi en tich ang'wen kendo aikra ka endi kod weche giki mag oboke mantie kawuono gin oboke adek ma yudore mondo mi koro alumni mna weche ariyo adek manie igi mar mondo mi koro ing'e ni en ang'o ma timore e pacho ka endi to bende kaluwore kod mago te mantiere e oboke giki. Nyinga en Nick Okelo, ichiwo maber abende chiwo maber, omiyo koro winjane to koro en ang'o matimre. Achako kod oboke mar The Standard. Oboke mar The Standard kawuono opek, awinjo ka obup malich ma gik mane iye ka endi ng'eny tara gi gana. En lendo malich mar My Government nika, kata kamano wang'e ne thor mar wach. Rumble in Mount Kenya. Maendi koro ni koro en tungni manendo mantiere e gwenge mag Mount Kenya, already looking beyond President Kenyatta's final term in office. A vicious power struggle has erupted among top politicians in the vote-rich Mount Kenya region as leaders position themselves for higher political offices in next year's succession elections. Mane wacho mantiere tungni mantiere gwenge go mag Mount Kenya nikech ko jotelo mang'eny nitie masane koro ka koro migosi Uhuru Kenyatta koro dhi e tich, omiyo koro onge nitie fuok madong' kanyo yudo mondo mi koro gibende giyudo kuonde go kuma bende ginyalo chung'e maber e seche ma koro piny koro sudo machal kamano. Mano ka indika koro Governors Mwangi wa Iria, Lee Kinyanjui, Anne Waiguru address journalists at the Sarova Pan-African Hotel in Nairobi. The leaders vowed not to allow anyone divide Mount Kenya region and warned that their numbers should not be taken for granted. Magi gin siasa mago eko mag Mount Kenya, wang' ni kanye ma koro ogwere to dhi mane kaka siasa nitiere. Ka wadhi itoboke ni mar abich mane wach mantiere kanyo, kata kamano endo e itoboke ni mar ang'wen wach maduong' manyalo miyo pek kanyo ni koro kaunti ma Embu wach ni koro en masani ndi koro ochoko osuru maber ahinya malo counties te mantiere pacho ka indi. Som matut mondo ing'e to koro en ang'o matimore. Nairobi County ne oloso bilion 10.04 mano endo masani endi koro ne oloso en owuon kaka Nairobi County ema oloso omenda mang'eny ahinya ma oloyo mawego counties te duto te. Counties go koma Nyanza eno ka Kisumu ema oloso omenda mang'eny ahinya kana oloso mawego omenda madirom milion 842.1 ane wach mantiere kanyo endo koro inyalo somo mondo ing'e gima timre. Nyanza leaders wish list to Uhuru before June 1st fete. Mane wach mantiere king'iyo kaka sani endi ikruok nitiere mago eko mag Madaraka Day en ni koro oganda go eko ma Nyanza sani endi koro timo gimoro amora ma ginyalo mar mondo mi koro migosi Uhuru Kenyatta ong'iyane kaka onyalo konyogi. Gigo magidwaro gin ni what leaders want Uhuru to address: share the business model they had in place for the revived 3 billion port, revival of sugar and cotton industries, implementation of projects including the 350 million Jomo Kenyatta Sports Complex, water connectivity to Kisumu, Kendu Bay, Kajimo, Homa Bay Town, Mbita, Mfangano, Sindo, Nyandiwa, and Sori, the Megingo Island boundary issue. Magote gini wasani koro ketni Uhuru Kenyatta ndo mondo miyo dhi olosi manendo e wachni ndo modhi mar Madaraka Day. Kang'iyo tipo mane kanyogo eko maendi koro en wang' apaya makia airport kidonjo Kisumu sani endi koro okwake kanyo endo malich ahinya kod pichni mago mag Uhuru Kenyatta, Anyang' Nyong'o inyise ni welcome to Kisumu, happy Madaraka Day 2021. Elera mantiere kanyo jogo makwayo tich manendo IEBC nitie nyaka mago eko mane osetiyo chon mabedore mondo mi koro gibende ochako yuer gi kanyo. Nitiere ji kaka Moshid Abdallah Mohamed, Abigail Mbagaya kod Professor Gitile Ntuli kod Milly Luanga kod Alice Yano. Magite jomoseoro otegi mondo bed commissioners. Lweny sani koro oyiech manendo e duond bura mar ODM kama bende koro ne koro jogo eko nitiere mondo mi koro joho kik mondo mi koro odonj manendo e komo Raila manendo e ODM. So mano itoboke ni ndi mar 10 ng'ento koro nang' matimre ei ODM kaendi. Kawadhi nyime na nyisi nyabro mnaluwo nikech weche ng'eny kaendi. Oboke ni kawuono pek malich miwuoro. Nitie oboke malang' kaendi mar My Government, inyalo kawe en mopong'o igini ahinya, inyalo ng'iye kaendi en mar My Government to bendo pek malich ahinya. Inyalo ng'iye to koro en ang'o masani koro olande iye kaendi achiel kachiel mondo mi iti godo. Modong'gi gin agina pa josomo, gin lendo go eko mag sikunde, mag kanise kod bende ma ae pinje ma oko. Sama bende ko enoga koro down to guesswork as England delay naming final team to June 1st. My Indians Gareth Southgate mabende enjeta kweth matimu endo mar England 3 Lions poko yiero jogo mabiro dhi tugo mano endo e timu endo mar England achiel kachiel. Mano endo wach mantiere kanyo ka koro sani endo koro Manchester City
en mna okang onda machiel mondo mi koro gibed ni giyude Champions League gibende nyaka ne piny chakre. Chelsea wacho ni maendi gima bende ging'eyo ni dhi timre nikech girakre mano endo chieng' 29. Manchester United nyose ridho oko kod Villarreal nyaka go penalty monor penalty manyoruwa ruwa kamaendi mana konyuogo manie dho sirwari en penalty ma ng'ato gowe manyaka sama koro Villarreal nyothicho Manchester United oko. Wadhi nyime e oboke mar ariyo, The Daily Nation. TSC spells doom for education graduates. Mae wach mantiere sani koro TSC duol mandiko jopuonje pacho kaendi obiro gi paro manyien kendo magidwa mondo mi koro sani mondo mi ibed japuonj nyaka koro ibedgo. Employer recommends 3 years of undergraduate studies and 1 for diploma. Mane gima kosa nigi wacho ni kidwa bedo japuonj tikaw higni 3 ka itimo undergraduate matini university itimo undergraduate tai koro bang'e idhi itimo kendo diploma. Mae gima koro giwacho ting'eni gima mano nyiso niya nitie higa achiel masani kitieko ga university kae makoro ok bitieke en gima karo bro weji kaendi kod achiedh nadi gi mondo lak mang'eny ahinya abro dwara ne akelo Missouri mondo alosane kod akelo Missouri e wach ni endi nikech apane odhi miyo jopuonj mang'eny bedo kod wich bar. Long windy path for students who wish to pursue career in teaching, as employer recommends a regular bachelor's of arts or science followed by 1-year postgraduate diploma in education to qualify for registration. This would bring to an acrimonious end the decade-old Bachelor of Education degree, popularly known as BEd, through which thousands of Kenyans have trained as teachers since 1970s. En wacho mbro kelo lokruok maduong' ahinya. Gido time kaka lawyers time. Lawyers beng'eni nyaka tim mano endo gitimo undergraduate course koro gitimo koro diploma ma en postgraduate. Mano koro wacho ni koro in koro in lawyer. TSC kelo gima chal kamano mondo mi koro ndiki kaka japuonj. Pacha moro paro ni mano dhi kelo ywaruok mang'eny ahinya nikech mano koro wene ng'ato som nikech jopuonj be sani koro somo kende gino kantie man gi masters otimo course ni mar undergraduate ai koro kose graduate odhi otimo masters ne otimo nyaka PhD. Omiyo ok apar ni en gino ma bende bro konyo. Mano to pacha kaka ni Kokilo no kondiki kanyo to aparo ni en tich matek ni jowa manyien madwa chako somo e laini no. Itubokni mar adek nitie wach kaendi ma adwa ni mondo mi iwinjane. Nitiere miyo miluongo ni Elizabeth Nalem notimo arus kod Roho Maler. Owe jaode en gi nyithindo 6. Owe jaode koro timo arus gi Roho Maler e gwenge mag Makutano West Pokot. Piny Agwambu piny imoe nanga. Igo wacho ka pile weni berberi. The pastor, who is a neighbor of the family, planned, funded, officiated the ceremony. In a bizarre ceremony, 41-year-old stunned her husband and villagers in Makutano West Pokot County when she decided to marry the Holy Spirit. Holy Spirit ni tinde ukuyendo nyaka. Roho Maler tinde kendo. Onge wach en mna yoro mantiere Mount Kenya maneno ka koro ni kanyo eno kama gite nitiere Nyanza leaders draw wish list ahead of Uhuru's visit mano itoro kendo mar 6 inyalo nene achiel kachiel. 3 COVID variant confirmed. Health Cabinet Secretary urges Kenyans to heighten their vigilance to curb spread of the Indian strain. Mane wach masani koro nitiere. Experts the 3 COVID-19 variants of concern have been detected in the country, says the top research organization that has been conducting genome sequencing of the virus. Sani kendo koro ochakore kendo corona manyien adek ma bende poko bedo ka nitiere Kenya kaendi. En mana lwenjo kama omedo mana bedo ni wanjo kuma ng'iyo gigo kuma bende ng'iyo to kod bende okange moketi ma COVID-19. After KMC military to start income generating projects. Mane wach mantiere kanyo endo ni kosa ni koro jolweny bende koro bro chako mano endo magin tijegi kuma miyo gi omenda ka koro nosemigi KMC. Pa josomo koro jondiko ni kanyo itoboke ndi mar 14 15 mago eler mantiere achiel kachiel. Kang'e weche mag tuke magi kimantiere kaendi mane koro kawuono Gor bro dhi tugo kod Vihiga achiel kachiel sama koro AFC Leopards bende koro bro tugo kod tim Mathare United mage Kenya Premier League mage weche mantiere. Chelsea ng'ene ikruok margi en Champions League masani koro dong kende kakoro Europa nyose kao. East West Mount Kenya headed for nasty political split. Mae wacho pod nitiere.
pod en mana pogruok mantiere Mount Kenya. Akia gima minene kama indi kata kamano endo Star ondike kamano. Ai koro nitiere counties moko ka indi 10 masani koro ok nyal kata mana solo osuru magi giwegi. Tana River County, Lamu, Wajir, Mandera, magi ok nyal yudo osuru moromo kata mana ok nyal kata choko osuru. Mano ler mantie. Ta enti tipo ka indi mar ng'ato moro makoro nyodhi ochungo nyamburko mar Uhuru Kenyatta. Donjo e ndara to ochungo nyamburko mar Uhuru Kenyatta ka Uhuru nyadhi laki sama. Koro dhano bende matijgi tek. Kang'iyo ka endi wacho ni koro Oburu Odinga en achiel kuom jogi komido mondo mi koro okaw mwandugi kod ka EACC duol makedo kod weche mag mibadhi e pacho ka endi. Obende nitie mwandu ma en go miparo ni koro inyalo kaw koa kuome. Mano e wach mantiere kanyo achiel kachiel. Wach mar counties go eko inyalo ng'iyo gi koro sani mondo ing'e koro counties mage masani koro ok nyal yudo ohandgi gin giwegi. Mount Kenya politics ni kanyo, siasa mag Mount Kenya be nitie sama bende koro senators probe Homa Bay ghost workers COVID funds ma koro en nonro madhi nyime mano endo mar Homa Bay. Ka atieko nikech thuolo oserumo, onyisa ni mondo mi awuogi, wacho ni koro Arnold in 33-man England professional squad. Mane wach mantiere Trent Alexander-Arnold sani koro oluong kod Gareth Southgate mondo mi obed e tim no endo mar England. Mano e wach mantiere kanyo endo achiel kachiel. Change of plans. AK to use pre-trial to pick team for African champs in Lagos. Mane wach mantiere kanyo endo achiel kachiel. Paro ni atieko kod mago eko en mani koro mondo mi weche mang'eny ang' nakelni e weche manyien mago eko ma kawuono. Omiyo kik ibed mabor kod TV mari mar Lolwe. Nyinga en Niko Kelo, bed kod odiochieng' maber.